pacho ma e odwa. Misawa kendo machiegni jahera mar Kala TV ageno odiochienge odhi kode yonendo mano makare. Arwaki ni machiegni chenende mano mar machiegni pacho. Kama okelo ni weche giko manyien matucho koni koda kocha ka jopo magwa bende medo gotache counties ma opogore en weche giduto chupni makare kile tulendo ma owinjore. Mago moikoni gi tulendo oting'o mano motenore koda limbe ma jatend piny William Ruto e katulendo mano ma Murang'a kama moko gin manendo sem makoro ochiw koda odgonendo mano mar Senate kama bende ochiwo sim mager ne gavanasa mare mchopo enyima kama chinendo mar duoko penj kotenore koda gitiyo koda omenda mag jopiny. Bed kodwa nyaka giko machino niendi nyinga en Julian Ouma, jaloko maro en David Abila, parnido achiel kachiel kokaliru matudok magwangu kat Kala TV Live, YouTube at Kala TV Live kachiel koda TikTok Kala TV Live machiegni. Jatend piny William Ruto koronito wokoko kendo yango ne siasa mabendo goyo gi thulendi en mano endo mar chwalo dongruoge mopogore e pacho ka indi mangima kopogore koda mano endo mar dhoudi kachiel koda akweda mabende goyo koda oganda mamoko e pacho ka indi. Magi ne owacho e kinde lime mare katendo mano ma Murang'a kama bende ne ojiwo oganda madhur ka indi mondo mi osir chenro mage mag dongruoge kalure koda ka bende no yango ni entiere koda chenro makare mag dongruoge ne oganda duto ma pacho kaindi moko tenore koda duond buch siasa kata siasa mabende osiro. We must harness African capital. As the saying goes, he who pays the piper calls the tune. Industrialists here know the meaning of that phrase better than all of us. Our ambitions will remain unrealized if we continue to depend on external capital whose primary interest is securing raw materials for their own industries. We must say that with clarity. We must therefore strengthen our regional development finance institutions, including the Africa Finance Corporation. And I want to inform the Africa Finance Corporation fraternity that as you set up office in Nairobi, the Kenya government is going to enhance its equity by $25 million as a demonstration of the confidence we have in African financial institutions. I know the president of African Bank is here with us. When I came into office, we enhanced our equity in Afri-Exim Bank by $40 million. I know my friend Tadesse is here. We have already discussed how Kenya, being among the highest shareholders of TDB Bank, how we are going to enhance our equity and shareholding in Trade and Development Bank. And we are doing it intentionally and deliberately because we know that they understand us better than anybody else. We do not have to explain ourselves in windy statements and languages. They understand us. They understand where we are. And they know us better than anybody else would. And I want to assure you that we will continue as leaders in this continent to build our own African financial institutions, give them the capacity. And I know we haven't done enough. You can count on us, we will do more.
until we develop the muscle for us to be able to drive our own industrialization and our own development. Jalar koma mar ker pacho kainde gi otikunendo mano marun siasa mar Jubilee Fred Matiang'i kon to woko kendo samo kalo serikal ma pacho kainde kuoma nyayo wechegi koma mag tiyo kod jonjore marocho siasa mar oganda mamoko bende ok serikal ma pacho kainde magine wacho e kinde romo mare bende ne obagi kasendo mano manyamira romo bende ne okelo kanyakla jochuma makwan go heo 195 e kinde go koma bende ne oyango ni chakre gene ndo margana rio prario koda ngwena tesendo bila makwan go heo apaka de koronito se wanga e pacho kainde. Don't radicalize the country to a point where you can't manage it, because ukizukuma watu sana, watu wakifika kwa wall, hata wewe mwenyewe huwezi kujua yale watafanya. Since 2024 mpaka saa hii wananchi have banned 13 police stations in the country. Gadabu na asira ya wananchi kwa sababu ya hii maneno. Na wakubwa wa serikali waelewe, hatuwezi kuendesha nchi namna hii eti wanasiasa fulani wao wako na ruhusa ya kupanga wakora na guns kupiga watu, na akiwapiga polisi hawachukui hatua eti kwa sababu wao ni wanasiasa na ni watu wa serikali. It will not work. Sheria tunafuata wote ni ya serikali na yetu sisi wale tuko kwa upinzani. Sisi tumeamua tutafuata sheria, lakini tutafuata sheria mpaka kiwango fulani. Ikifika mahali ikionekana kama nyinyi ndio kampeni mnataka kufanya, what option will you leave us with? Hatuwezi kufika mahali eti watoto hawaendi shule, sijui matibabu hakuna chakula kwa hospitali, watu wanapigwa kila siku. I mean, one pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, meaning if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no good nonsense in this country. Lazima serikali iwe serikali na wakora ni wakora, na kama wakora nafanya namna hiyo, sheria iko inatuambia tufanye nini na wakora, tutafuata sheria. Lakini sio eti unaangalia pande hii watu wanabeba wakora hapa eti wao ndio wakubwa, kwa sababu ni marafiki wa serikali na ni marafiki wa mkubwa. Kwa sababu wao ni marafiki wa mkubwa wa nchi, wako na kibali kufanya ushenzi kama huo. It cannot work. Jatend migao mar thieth Adena Duale koroni to wokoko kendo yango ni penya mar Kenya ikore mar tiyo machiegni koda pinjoge ko mago mag Afrika e chenro ndo mar rakruok koda kansa ndo mano mar dhod nyodo. Duale mabende ne loso e kinde ndo mabende ne oromo kanyakla koda jochiw thieth mopogore pacho kainde kachel koda mago ko mo ke pinjoge ko mago mag Afrika oyango ni ka gitiyo machiegni koda pinje mamoko gibiro neno ne girakore motegno mar neno ni kansa ndo mano mar dhod nyodo koroni to nyal dok piny e pacho kainde kalore ni nengo mar thieth koroni to ni malo mokalo kalore koda tunaindo mar kansa. Ask which type of curtains are these. If you did housewarming with 5 million, how can you do housewarming with the public funds? So these are the issues, and the governors, we have told them, audit issues are not a collective responsibility. Audit queries emanate from certain HPV type 16 and 18 are responsible for about 70% of cancers. And then the HPV types that are included in higher valency vaccines, like the HPV-9 vaccine, provide coverage and protection from 90% of the carcinogenic or cancer-causing HPV types attributable to cervical cancer. Health investment, therefore, ladies and gentlemen, has already proven itself as the driver of both economic and social progress. At the same time, we must be very honest about the challenges for us. Development assistance is declining, fiscal pressures are increasing at the local level, and health financing gaps remain significant. This calls for stronger domestic resource commitment. Orubura nendo mano mar Senator Koroni to wokoko kendo chiwo siem mager mokalo ne governors ma Thur kaindi mabuono chopo e nyima kamati ma opogore mar orubura mano mar Senator mondo mi ginyal ndiko dhogi kotenre koda ka gisebedo ka gitiyo koda omenda mar jopenya. Maendi en wach mabende ne ogol koda jalup speaker nendo e orubura mano mar Senator mano migosi Kithure Murangi mabende ne oyango ne ok en gino makare ka governors ma Thur kaindi remo chopo
nyimud banendo mar duoko penjo kutenre koda kaka gitiyo kod omenda mar jopiny ka oyango ne githuolo ni ndi governors mabiro medo buono chik makamano koro ni to gibiro kawo okang' nogo mar neno ne otimnegi nonro makende koda dulo nogo mano mochung' ne kedo koda mibadhi e pacho ka ndi kaachiel koda DCI. We all chose to do certain jobs, and those jobs come with certain responsibilities. If you chose to become a governor, we give you resources. Currently, we are giving them more than 400 billion shillings, and in return, they need to account for it. This Senate is committed to increasing the allocations to county governments. I think in the budget policy statement, we have proposed a very significant increase to the money that goes to the counties. So the least we expect from the governors is, as we give them resources, they need to account to the people. It's not just accounting to the Senate. Coming to the Senate is not accounting to the Senate. It's accounting to the people. So you cannot choose to pay a fine of 500,000 and not account to the people. That means that you're not serious about the job that you're doing. But the courts have made it clear. Conservatory orders that had been issued in a Kiambu court were quashed last week. And after we made our report and recommendations to the House, which were adopted on 31st of March, we have 30 days to start following up on implementation. So after 30 days, which shall be from the 1st of May, we shall proceed to the next level of forwarding files to the EACC, forwarding files to the DCI, calling the DPP to commence prosecution of those governors who are in contempt of Parliament, and also asking the Inspector General of Police to produce those governors who have been adamant. So the law is clear. The law has not changed. Any person under Article 125 can be called before Parliament. It does not matter whoever it is. And so we are confident that we are on the right side of the law. The courts are with us. The Inspector General of Police has reaffirmed that he will produce any governor that is required. And we are not doing this out of malice. Kinde niende makoro dong mana kinde machuok to kwetho nogo mano mar Linda Mwananchi bagoromo margi maduong' e bomninde mano ma Kisumu. Moko kuom oganda e bomninde mano ma Kisumu koro ni tuwuok oko kendo giyango ni ok gibi chopo e romo ma kamano mabende ok oluongi koda ogai madundu siasa mar ODM Laktar Oburu Oginga kata nyawadgi mabende en jakom mar ODM Gladys Nyasunawanga. Kabende gikwayo kwetho nogo mano mar Linda Mwananchi mondo omiyo nyal bagoro margi e yor nindo mano mar kwe ma ok girocho chenro mamoko mago iko mago hala mabende osebedo kadhi nyime e bomninde ma Kisumu. Iluonga ni Nyawara Vincent achung' e pavement ka mane jakom pavement ma car wash kama wasome gaset morning every morning car wash wan wahero ang'owa wahero kwe ma ng'ato kada biro gi koko ka to ok wabi yie kaka jo car wash kech ma karo mwatime kwe waloko wala munde wani ka loko wala kar ka mai kama ji jo wayude konyruok koro wakwayo awinjo nitie rally moro mabiro ka butwa ka mana piny ka mu bene wane mu bene organize moro ai kanyo to gimo onge kanyo ero ngech ok en marwa wan marwa ikelo rally marwa biro ketele gi party leader wa Dr. Oburu Odinga mani party leader marwa manya biro kanyo kaka en kinyo onge wesi ginok marwa omo kinyo onge kanyo to jok moda biro kanyo moda kelo koko kama warito to kwadhi yie godo. Ani Arun Kodiwuor, Development Chairman Kisumu County Boda Association. Gima wawacho wan kaka joluo kata car wash wawinjo ni rally moro itero ka to car wash ka wadich go ala. Koro wakwayo ng'ata ni wan ok wadwa koko ka, wadwaro peace within Kisumu te, ok wadwar koko mora mora ka. Omiyo ka jomoko biro ni wacho ni gin gi guns ma gidwa biro go Kisumu, we won't allow that. Wan kaka jo car wash wadwaro peace, and Kisumu County and ODM, Nyanza Province and ODM, and party leader mar ODM and Dr. Oburu Odinga, jakom en Gladys Wanga, mago e jok ma recognized kaka leadership mar ODM. Iluonga ni Kevin Odhiambo Yeke. An kanyakla ma joma dak ketho ODM mabarore ok wabi yie godo. Ma joma pango ni biro keto rally ka to jatendwa man Dr. Oburu onge ka ok wadhi yie ma kado ka wos ka ma gida biro kal ka gidhino. Kondele tutam. Basi kwa majina mimi naitwa Joshua Weno. Na mimi ndio mwenyekiti la bunge la wananchi Kisumu County Information Network. Tunasema wale ambao wanapanga maandamano ama wanapanga rally ya kesho ya Jumapili, hiyo tunasema tungoje hiyo mpaka mwaka 2032 William Ruto malize wakati wake. Hiyo ndio maana
tumesema ya kwamba tunaunga mkono Bwana Oburu Oginga kama mwenyekiti letu na tunaunga Bwana Gladys Wanga kama mwenyekiti wa chama cha ODM. Ilungo Lilian Atieno anajadak Mobunga. Utam wa support Dr. Oburu, wa support Gladys Wanga, ema wangeyo kendo kama ne babo wewa ema wanyonore ma okwawe. Koro kanyo okwadhi wokie kanyo ema wanitie wan kaka mine Mobunga kaka mine ma Kisumo wanyonore kanyo to gimwadwaro en kwe. Wan jo wa support to tam. Awe nyinga iluonga na chieng Madam Chief ajadak Mobunga. An ka wuoyo rally mabiro chieng Jumapili. Wakwayo kwe jolinda wananchi uluongre linda wananchi wando wanjo linda ground wakwayo kwe to wach mara yany ok wadwar luor emwadwaro Dr. Oburu nyaka luor Gladys Wanga nyaka luor kubiro ka tubi kod kwe wach moro nu wacho ni wan guns ken waiko guns mano gima onge wan warwako uto mana gi kwe tutiek rally maber kod jokanyo magiko mag UDA e kaunti ma Migori koro nitugo oko kendo pwe mokalo chiro nindo bende ne itayo godo yiero nindo mano mar koro gwenge mabende giwacho ni ne mano mabende ne itayo yiero nindo mano mar kwe dieri kaachiel koda ratiro kane giloso katone koda jotelo mag UDA mawuok e kaunti ma Migori kono gikwayo sirikal ma pacho kaende kaachiel koda duol nogo mano mar IBC mondo omi obi oyie oti koda lonyo manyasani makamano yiero nindo kata kinde go mabiro lingo mbolo higa mar 2027 ka giwacho ni mano nitiere koda adieri mokalo bende ne gikwayo duond buche moko mondo mi onyal tiyo koda lony manyasani e kinde go magi bago yiero magi mag kor gwenge. You have won the election with a total of 61 votes out of 63. Very good. So the message is clear now. The message is very clear. Very true. And allow me to thank you. It's more than efficient, and I think IEBC will definitely copy the same. There's no question about it, because when it is on, you can see, and you can press what you're seeing, and you can't go dead. It is always perfect. So if you ask me, the IEBC should follow the same route so that we get the correct results come 2027. You can see we are using the electronic mode, and the kind of the machine that our people are using is so effective and efficient that we even wonder why the IBC sometimes we have problems. It is so direct. You've seen now when I was voting, just one few seconds and I'm done. So this is what we expect even the IBC to use, or to look for something even better than this. This is the image that we want to promote in Migori County. There has been peace, no chaos, no quarrels. The Uda family are people who can sit down and talk and do things professionally. I'm very excited about this. And with that, we want to assure the President that we are partners in this broad-based, and to our colleagues who are in ODM, we welcome you into the house. Yeah, the exercise is very free and fair. There is no any kind of malpractice. So far we have witnessed a total peace and vigilance. Kumachielo eni duond siasa mar UDA wuok oko kendo yango ni giikore kendo gintiere thuolo mar tiyo machiegni koda kanise ma pacho kaindi ahinya to kinde mano mar siasa kaka yono endo mar neno ni josiasa ok obayo yo kendo kanyakla mar oganda koro ni to med bedo e pacho kaindi. Magi gin wechegi kuma bende ne ogol koda senator manindo ma Tana River Danson Mugatana e kinde kuma bende ne oloso gi jopiny kano yango ni duond siasa mar UDA koro ni to sewuok oko mar neno ni riwruok kaachiel koda kanyakla mar oganda onyalo bedo e pacho kaindi ahinya to ka gitiyo koda kanise ma Thurka. Na sisi chama chetu cha UDA tumeamini kwamba watu wa dini ni muhimu sana katika siasa na usimamizi wa maisha ya jamii. Kwa hivyo watu wa dini lazima tuwapatie nafasi katika vyama vyetu, haswa hichi chama chetu cha UDA. Na ndio maana tumesema leo hii nikipata nafasi ama wenzangu wengine katika sehemu hii wakipata nafasi waongee
kuhusu kwa sensitize kwamba hichi chama chetu tunataka watu na viongozi wa dini wachukue nafasi zao katika chama. Na tunasema watu wa dini, viongozi wa dini waingie kwa sababu sisi wanasiasa ni watu wa binadamu na tuna makosa tunafanya. Tunataka kukosolewa, kukumbushwa, tunataka mtusaidie huko mashinani. Na tunataka mtueleze kwa sababu mtu wa dini huwa haogopi, anaogopa Mungu peke yake. Na akiona senator anafanya makosa, kama wewe uko kwa chama, unaniambia hapa ni makosa. Ukiona ni MP na yuko kwa chama chako, naambia hapa sivyo. Ni MCA hapa sivyo. Ni governor hapa sivyo. Tunataka viongozi wa dini wachukue nafasi zao kikamilifu. Na hata rais mahali ambapo anakosea, viongozi wa dini ni nafasi yenu kuchukua mamlaka yenu ya kumwambia hapa sivyo, hapa ndipo. Kwa sababu viongozi wa dini Mungu amewapatia nafasi ya kuingia na kutueleza. Uwe ni mfalme, uwe ni mtu wa kawaida. Na ndio maana mimi leo nimesema tujue na hii nafasi, tuwasensitize, tuwaambie msikae kando. Isiwe kuwa viongozi wa dini nafasi yao ni kuomba tu wakati wa mikutano. Tunataka muwe pale wakati watu wa chama wanakaa katika polling center kufanya mikutano ya chama cha UDA, na wewe unaelezea, unasema hii mpangilio ni sawa, hii si sawa. Gile pono indo mabende ichuno kanyo koda Senator Martin River Danson Mugatana mabendo yango ni dunbu siasa mar UDA oikore kendo nitire thuolo matio kanyakla koda kanise ma pacho kainde koroni to loro nwachiro ninde mano mar machiegni pacho kamane wakilo chiki kumanyena matucho koni koda kocha ino mabende wantire kodi chakruok nyakro chupegi kumacho ninde agweniro kamana hinya kenimedo mana kete onjo mari mihero kenimigeno markala werno wantire koda chiro moko mathoto makeloni mor ma ogundo kachel koda ponjo ma opogore. Oriti masani nyinga en Julian Ouma, jaloko marwa en David Abila.